Odumoya. Machini Zachary. Erokamano. Serikal riambo. Erokamano George Bati. Mana kaka owadwa Omulo Junior osebedo kawacho. Duoko no to gine monego gi losi. Kata nonego duoki nikech ing'e kaka ja Kenya Kwanza. Kaka ja Kenya Kwanza. Udumo japiny ochung kama ochung wacho ni gine to kang'e kaka japiny gi wanga mar siasa to ok riemb kama. Ing'eyo ni George Bati wan kaka jo ODM. Yes. Nitiere gima very funny madwa na wachi kapok awacho ni serikal riambo kata ok riambi. Awinjo ka wuoyi matin Omulo Junior osedhi mbele mowacho kaka serikandi no dhi maber kendo gidhi loso gik moko mane giwacho. Tado na wachi ni wan kaka jo ODM serikand no wedho riambo kata ok oriambi to ing'e ni jo kanisa onego ore matin. Gech ing'e ni in the recent past jo Kenya Kwanza kendi giwegi serikand ni koko tiek about 2 years. Manyo giloko gin giwegi kapoko be obudho ni. Anaparo ni jo kanisni onego ore mos nikech nyi neno ka jo Kenya Kwanza kotelne gi president margi William Ruto nyo wuoyo ga gombo wuonya lego mondo omegi experts moko manok mondo revert uchumi mar piny Kenya okony gi loso gik moko maricho serikand gino. Koro miyo kata mana weche mag SIF SHA momulo wacho gi aparo ni neno ka weche mag thieth gi ok dhi maber kendo jotuo chandore kabisa kuom dar mar ji kwae NIF kadhi SHA. Tire ni serikal nyicha gi kawo loch to gionge gi mpango malong'o. Mane momiyo ne wawacho ni ne gimayo watelo. Wan kaka jo ODM dine wabede telo mane gimayo wa gi thuon. To gik moko mag mugomo kia mag laktache, mugomo mag jo wasugi dikoro onge. To kata machiegni ni ibiro neno ka jo Kenya Kwanza gi biro chako olwa jo moko manok experts kaka migawo mar thieth kata migawo mar somo kama migoso gamba nitiere. Aparo ni sani neno ka penj mar KCSE timo to ku mar penjo timo newa. Ok inyal pime gi ndalo matiang'i kata ndalo mane magawa minister mar education. Koro mana dwa na nyiso Omulo Junior ni serikand gi ni ombemore gi piere to kapok ombemore to wabiro wuoyo gi wuonyalego mondo ng'e ane gima onyalo timo kata konyalo ol gi experts moko kendo manyalo revert serikand ni mondo dhi mbele makare. To wa jo kanisa bende onego read from the scripts. Onego gine situation manyo Kenya nitiere kanyo serikand Kenya Kwanza ni gore piny. Mawono jo ODM mano olo gi jomoko mondo ochung gi. Koro gin bende giriere tir galamo mar kwe. Giwe jimbo tulo kendo mara jomoko bedo kidnapped, mara jomoko timore nade. Gin gi lem ni serikand Kenya nyo osedoke path maber, manyo wahae war path, kendo koro serikand Kenya nigi kwe, koro kwene ma jo kanisni olem negi. To ka gidwa kelo weche moko mang'eny ni gibe gilawre gi serikal, to mana paro ni gikia gima gitimo. Erokamano. Erokamano ahinya. In kama intiere Zachary, iwacho ni king'iyo mos neno ka ODM e yath kata dereba madhi duoko serikal ni manyiso ni serikal ka en Kenya Kwanza kende to onge kama odhiye. En odhi bedo ni en serikal maonge gima nyalo timo. Ing'eyo ni George Bati kata ka an gi counterpart na ka moa e Kenya Kwanza no Omulo Junior to onego bende uneno mbele. Serikal nyicho osepodho. Magin gi wegi manyicha gisego serikand gi ni piny. Through kijende mathindo manyo gitiso ni jensi gi. Nyo gi loko loch. Tigini loch koloki pinje moseloke lok. Mondo mi serikal chak chungi mochumi dhi maber odwaro experts. To jo Kenya Kwanza onge gi experts. Ang'wen manyicha waolo gi ka. Emineno ka migepni magitelego bet dhi maber matin. To migepni modong' sani mag somo, mag health, mag agriculture, gima moko go ostagnate, onge gima dhi mbele. Koro ageno ni machiegni ni nyaka beni jatend gi President William Ruto pod biro kwa wuonyalego mondo ong'iyane e ODM kanyo kinyalo yude experts moko kendo mondo kony gi dhiro serikandino mondo dhi maber. Ng'ama kawo credit Omulo?